Jakom owenwa gima ber. Owenwa gima ber ma piny duto oseneno. Nikech onge chama moro amora Kenya ka mosebedo ni kod ogore piny ok oyudo gima odwaro, kod otim ang'o to pod en mana chama. Higni 20. Thoth chama ichako to bang' yiero igoyo, iweyo, ikawo moro. To jakom owewa gi gima ber, gimotegno ma kidhi e polling station ka polling station e Kenya ka iyudo officials kendo iyudo members mag chama. Kidhi e ward ka ward e Kenya ka 1450 wards iyudo officials kendo delegates mag chama. Kidhi e constituency gimotegno kabisa to gimokwako Kenya man gi national outlook. Koro an gima kono nagi ni ma e girwa. Wan waonge moro. Watimuru matek mondo kik wapogre. Nikech sama wapogre awinjo kiwacho kia ni South Nyanza, Central Nyanza, kia nang'ang'o ma ng'ato ka ng'ato koro dwa yudho mare. Kata ni Rosa wacho ni an constituency na koro adhi timo kama. Jatelo moro be wacho kamano. Tiende ni koro wakelo pogruok. To sama wapogore, onge ng'ama niwinjwa. Nyocha oseluorwa Kenya ka ma kigo mbak siasa ok inyal go mbak siasa ka jaluo onge nikech ging'e ni joluo biro as one to ka jaluo owacho to owacho to ka jatelo owacho ok ne wawacho ni baba kowacho ni left to left, En left. Baba kowacho ni right to right, baba kowacho ni fire to fire. Koro ang'o momiyo left gi right gi fire mane baba owacho ni dwa ketho?